Dr. M.J Okumu, thuolo koro en mari, ma en lony, public participation, uju bed ni bedo e yo machalo nadi. Itimo ne nonro e mbalariany. Mi fwenyo ni mae gima uju bed ni public participation kata somo kata kao pach japiny en ang'o. Erokamano ahinya Mr. Bati. Mokwongo adwa duoko chien matin nikech penjo mikelo mokwongo en to public participation en ang'o. Yes. Aungo lwedo wetena mantie ka gik magisewacho te tabro duogo bang'e kanyo. Yes. Public participation onge definition. Minyalo wacho ni this is the definition of public participation. Lakini ntie jogo mosetelonwa manokelo paro mar public participation. Apan ki yie na Dakar kana dwa chiwo historia mar public participation. Yes. To gini no akanye. Kech Kenya kato kuru wang'e mana 2010 constitution. Yes. Public participation no Brazil. To public participation no chak kod political party miluongo the Workers' Party in Brazil. The Prime Minister kanyo kano kao telo to no chiore na an kan wango telo ka to onge gima adhi timo kaka mayor, kaka Prime Minister, kaka ng'ot jatelo ka moka biro iru. Mar ariyo, public participation iwache wach ma kaka for example the World Bank wacho ni public participation mondo public participation otimore public participation en no jopiny the community or the citizens chiwo pachgi no institutions ma govern gi kapo gi make a decision. To an kaka ng'ama kod interest ma public participation. Yes. Mara en awachon public participation en genuine gidholo nango. Timo gimoro gi chuny maonge gimo pandi. Luongo japiny kod chuny mar adiera. Yes. Kidwaro mondo oket pache e gimidwa timo. To ng'ama luongo japiny iluongo ni duty bearer, ng'ama ni telo. Kaka the president or the executive national government or the county government. The duty bearers given called duty to luongo jopiny e gik magidwa timo. Now, the biggest problem mantie e Kenya ka mar public participation is one, there is no law. Adwa kwayo the president mar the public bunge. There is no law in this country on public participation. Gimatimore in the Constitution 2010 under Article 1, mano the sovereignty of the people and the Constitution. You call that people. Article 10, values of the nation under Section C, one of the values is to involve the people in the affairs ma affecting. And Article 174 of the Constitution, bende ochio kaka public participation onego tim. Article 232 of the Constitution, what on public service, nyakakiti public participation. What is this public participation? Public participation in the duty bearer or institution, nyakabed kuchuni maler ma inviting them genuinely, mundogi bigi chiwango, their pachigi. To pachigi no? Yes. Nyakabed no bedo considered kapod teach badwa timreno, kutumarenadi? Okochakore. For example, one with two levels of government. Yes. The national government lots of their budget. Mondogi provide those services to the people. The county government between the same. In county government, the county assemblies are supposed also to do what? To ensure, together with the County Government Act, I think in part section 8, motumo decentralization, the people, magi consult the people nyaka, the villages as has been said. So the biggest problem, we don't have a law, whether national government has not made a law. The only thing in the Constitution now, Parliament shall. County Assembly, county government also shall. But the question, the biggest problem is that lack of law on public participation. Therefore, at national and county government, provided they think it is done. So the first thing when they go team, which has not been done,
And how can the public citizen participate to give code knowledge? Yes, the most important thing is to make the public, the citizens, be competent to argue and talk about all the development in the processes, legislative, national. Daktari kizungu no duong. Competent, okay. Bedo kodungeo. Gimaduong, achonia. Gimaduong and public participation oknyal beti maber ka jopiny onge kodungeo. Kak samaloso kodini higni 14 kak devolution biro kae. The citizens jopiny community jopiny onge could knowledge on this constitution. Gimagin go en level ma the so-called leaders or the NGOs or a few people moye the loso kodege onyisogi kakonego gitim lakini gimiluongo civic education podokotimare. Okay. And mano gimaduong' anyalo nyisi ni 2016 nene anwango thuolo mar loso no the Ministry of Devolution mano bedo headed kod Madam now the governor ma Kirinyaga. Ministry of Education Devolution no kwayo jomanen kod nyalo mondo oloso no this national government ma Kenya kae a curriculum on civic education on devolution, which was manedi kelo gi maber ahinya ng'eyo kuom jo citizen gibed kod ng'eyo magi nyalo koluongi e bura to ginyalo timango chiwo pachgi. To pachgi no be dwaro kosetiu to nyaka duok negi paro the duty bearer, the executive ma national kata county kose luongogi to nyaka duok negi no oyo nyocho wachonwa kama to higani mae mwatimo ma ok watimo. Now penjo maduong' ahinya to ng'ano giri monego bedie this thing miluongo public participation mondo nere no timore. Dwarore mondo this country mheshimiwa ntie kae mondo oket gimiluongo no a policy on public participation both at national and each county. And secondly, national assembly kosetume to counties nyalo bedo opportunity to domesticate nyalo keto gi county kaka lo record county okay? Public participation. But gimadwa wacho ni en I'm aware nikech nyocha a participate the National Assembly nyocha sekalo the public participation bill botero nyaka e Senate bu Senate oduoko bu National Assembly uluongo jogo man kod lony e wach mag public participation no na nyasaye no mina nafas babedo kuro ntie par manchu waketo and we hope no soon machiegni Kenya buru bedo kod law to kose bedo kod chik mar public participation to chik no buru miyo the duty bearer jotich man kod jo sirkal mamalo kod mag county onge nika okitimo ma to ntie fine.